kod kaka inyalo chul garamia weche mag thieth go. Erokamano. Erokamano daktari, machiegni Ramogi TV kendo chenro mar Rameny Piny. Ang'e ni en odiochiengi mokwongo e bedo Rameny Piny kae wamenyo wechego ahinya mamulo ngima dhano kendo mamulo wechego motenore kod dongruok. Kawuono waduoge mago mag thieth. Nitie chenro manoket manyien mar thiedho tuo mar nyarogno kata tuoche mamako nyarogno. Penjo maduong' en ni okete ayanga kendo heno ngadho moro manyien mar thiedho tuoni osebedo kitimo nade ne jotuo kinde mokalo. Osebedo nade kithieth makama. Koro kachako ni ber ka jopiny ng'eyo ni tuoche mag nyirogno gin tuoche ma osebedo e thurka, lakini tinde ne gidwa hingore ahinya. Nang'o? Nikech nitiere gigo mamiyo jatuo nyalo yudo tuo mar nyarogno kata gi dho ngere luongo ni kidney failure. Koro kine ka nyarogno en kama loso lach. Koro ka remo osekawo toxic kata chilo kata ka dendi orego proteins obedo broken down kata any waste product moro amora. Uchafu no remo dhi to kadho e nyaroki mondo oluok remono eka remo chak duogo kuomi. Koro ng'ato ka nyarogno ne ofail ma koro iyudo ka koro ok ti maber, nitie gik onyalo ng'eyo mondo ofweny ni ang'o madhi matek. Koro nyarogno mokwongo ka nitie tuo mar nyarogno opoge diriyo. Nitie ni acute kidney failure ma en nyarogno oyudo hinyruok matin to inyalo lose, inyalo bedo reverse mothiedhre mochangi. To nitie miluongo ni chronic kidney failure ma koro en tuo moselandre ma koro kidney no kata nyarogno no koro en nyaka gole maket moro kidney transplant kata koro nyaka jatuo luok rembe juma ka juma iluoko diriyo didek mondo remo obed maler. Mako koluok remono to jatuo nyalo yudo thagruok. To ng'ato ng'e nade ni nyarogno ne nigi tabu? Kineno ka ng'at ma kidhi lach to koro lach ok wuogi nikech lach en remo moluoki mopim in a waste form. Koro kana ok idhi lach maber, reduced output, tineno ka tiende ni kuot. Ka kochiewo to sura ne okuot, to ool to dende tar to dende ile. Siwuoyo ka ng'ato pache lokre, inyiso ka ng'ato ni ng'ane wiye owilre. To nyaka ong'e ni nyarogno emokelo tabu. To kendo king'iyo ni ang'o mokelo tuoni, sani oingre nikech tuoche mag pressure. The number one cause makelo tuo mar nyarogno en hypertension. Pressure, miwinjo ni ng'ato nigi pressure, monyiedhe pressure. Mar ariyo en tuo mar sukari. Kamago tuoche mok orit maber, ok omigi thieth maber, to nyalo kelo kidney failure. Mar adek en ng'ato maybe oyudo infection mar lach modhi ascend moidho malo nyaka e nyirokene. Then nitiere bende cancers moko bende makelo problems e nyiroke. Bende nitie seche moko bende ng'ato chuech ka nochweye ka dhano noyudo ka kidney ne achiel nok olosre maber. Koro en nyathi ma kata kaka ochak konyuole ni tichako mana luok remone e dialysis. Koro mano ema ng'ato ng'ego ni en tabu mane. Momiyo pile haswa jotuo manigi pressure gi sukari wang'isogi ni nyaka gimuony yath, nyaka gipim sukari gi pressure regularly, nyaka gidhi e clinic mondo ng'e ni chal mar kidney gi chal nade. Nitie test mitimo makata kaka watimo ga jiwo kata mana osiptende mag sirikal, nyaka giket machines ma ka ng'ato obiro medo yath, obiro refill medo yath mar pressure, yath mar sukari, to odonjo timo clinic, ipimo rembo, ing'e ni nyaroke dhi nade, bende yedhe minyalo wil kata minyalo med mondo mi kik ochop e level no. To nitie jogo be koro ka osekethre ma koro ochopo ni en gi tuono, nyaka omany thieth mare. To thur kae iyudo ka the most common mitimo ga en dialysis. Ng'ato dhi dialysis. Dialysis ni en idhi tibet e machine tigolo remo e leche to ringe machine, to machine cha luoko rembi to duoko remo moseluok. Teni time didek e juma. Koro kitime Monday tinyalo dok kitime Wednesday achak itime Saturday. Koro manyiso ni nyarogno mari onge gi teko mar timo tich. Yes, gin ariyo go te gin ko gise fail. To kotamre ma koro iyudo ka simo ka ng'ato pesa no is a problem, or maybe oyudo dona manyalo miye nyarogno moro, tinyalo kawo watni moro, nyathini moro, to dhi to donate omiyi nyaroke achiel. Nikech nyirogni gin ariyo, ng'e bathe koni gi koni. Koro ng'ato nyalo donate ma miye achiel mi obe odong' achiel modag adaga maber. Koro chon nichitimo transplant ni idhi e bero tiyawo tigolo nyarogno kikelo that transfer. To koro Kenyatta nobiro gi yo manyien miluongo ni laparoscopic.
Koro en ok yang' ng'ato ni yawo iye ma chope nyarogno. En cameras emiketo buche adek e bundie, tiketo cameras. To camera ne madhi to do that transplant. So you don't okay, you open surgery. Kung ni en mana gin kidonda moko ma tindo machango piyo. Nikech ng'at man nigi kata gi sukari, adhonde gi ok chang piyo. Kok kitimo ne open surgery, to nyalo yware bende gi adhola seche moko ma thage kende kabisa. Emomiyo ne wamor kendo il koyudo nitiere koro yo manyien mar timo laparoscopy, kendo minimal access. Ma iyawo mana ka matin tiketo cameras go gi pala ti itimo that transplant. Ng'ato penjo ka ni koro kamera donjo gi pale ng'ato na. Yes.